twech mar jela kuom higni 50 ne jago moro ma yande odonjne kod ketho mar monjo minode kendo ma ochowo muono gam mar superglue e dende mantiere kama opondo. Jagono manyinge James Kifo Muriuki koro oseraki e jela no kata oserwaki e jela no kendo ochako ngimane mar bedo jajela bang' ng'etono ma ogol gi doho ma Chuka. James Kifo Muriuki ochako twech mare mar higni 50 e jela ma Chuka bang' doho ma Chuka ng'adone bura. E higa mar 2020, jagono norocho ratich jaode mochuo tiyo kod gam kata superglue e kuonde mopondo e dende. Tim mano otim e geng aora ma Kathita Marimati, kaunti ma Tharaka Nithi. Kaluwore gi nonro mar apisa mag okwach kich DCI, jagono yangore ni nochich ni jaode ne gajore gi chwo moko e kinde mane en owuon noonge pacho ka tich notere e buore Nairobi. Bang' min ode tamore yie kod parono, Kifo nochako rodhe ka bang'e oolo kuome apilo gi superglue kotiyo kod pala. Kifo noduogo maki gi obila mag okwach kich mane owuok Nairobi, Tseikuru kod Tharaka Nithi ma milambo ndalo 5 bang' timo tim makwerono e kaunti ma Kitui kama noringo pondoe. Nonro oyango ni noyudre e od jago moro miluongo ni James Murogi ma ichich go ni en ajuoga. Burano osebed kiwinjo kuom thuolo mar higni 2 ka koro to chope giko. Kwayo mar James Kifo mar mondo mi oweye gi rambun nogore e lwanda.